Kamano maintiere ini wang'e weche manyien mago imore kama eko weche mopogore kamoting'o ywaruok kata weche mapod wuok kotenore koda yiero mar piny ma Tanzania kaluwore koda tulo mabende ne omuocha kawacho ni rowere makwan gi pok oyangore nyaka gi thuolo ne wachore ni onegi e kinde yiero go. Bende sirikal ma pacho ka koro singo ne jo Kenya manitiere piny Tanzania ni arita margi ibiro neni nitiere kama kare. Weche mag somo kamoting'o dara kidhi e okang' mokwongo mag skunde mag senior pod theko ka weche mane jatend migao Julius Ogamba mano mar somo wacho e wi meto kata dwoko piny omenda mag school fees pod chando wi jonyuol kata bedo ni jatend migao no owacho ni sirikal ok bi dwoko chien omenda mimiyo nyathi ka nyathi ne somo makamago. Dala Kang'o ka Jaramogi pod medo rwako welo mopogore ka odiochieng' ma kawuono jatend Wiper Kalonzo Musyoka notelo ne mokuom jotelo mar dhi ywago mosenindo Raila Odinga. Warang'ane moko kuom weche mawamiyo pek. Gentleman lying here would have been the Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya. We've been to the trenches with my brother. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka osingo mar mako motegno lwenj telo makare kaka yor dhialo dwach mosenindo Raila Odinga e kinde limbe mare Kang'o ka Jaramogi. Kata sani ok wawinj maber, wawinjo matek, to wakwayo sirikal ma Kenya gi sirikal ma Tanzania mondo giyudnwa konyruok, gikonywa mondo wayud nyathiwa no mondo duogunwa body mare mondo waiki. Anyuola John Ogutu ja Kenya manonegi kinde tule piny Tanzania ywak ne piny owacho ma pacho ka mondo konygi kelo ringre no pacho ka mondo giiki. At the moment, County government has moved more than 2,000 people using their transport since the 2nd of this month. That was on Sunday when we started the rescue mission. Jodak makihoto e gwenge ma Naivasha kia kuma gichom e sama nam Naivasha medo umo kar dak no. Namo maro te machuok ena ria dek auchiel nono kao kamano wantiere mbui achiel kachiel mbui mar YouTube yudwa mbui duto kamotingo bende mano mar X mbui mar TikTok achiel koda mbui mar Facebook nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako ni jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka notelo ne kweth mar oganda mawuok e dhod jo Akamba e ywago maneno gaye mar ODM Raila Odinga e pare kaka pare kaka jal manotiyo kodgi machiegni maonge akweda mar dhoudi. Kaka Steve Biko lero, jotelo go nosingo mar dhi gi lweny nyime mane Odinga ochako mar bedo gi yiero ma itayo e yor adieri kod ratiro. Kuom thuolo machielo boma mabondo kod alwora mare pod medo rwako welo mopogore mabiro mar chiwo luor margi mogik ne maneno gai mar ODM Raila Odinga pargi ma Kang'o ka Jaramogi. Kawuono jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka notelo oganda mawuok Ukambani e ywago Odinga. E kindeno Kalonzo noywago Odinga kaka jal manochiwo ngimane ne telo makare kendo hepo lwenje modhuro mane geto ngimane mana ni mondo Kenya oyud telo makare. The gentleman lying here would have been the Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya. We've been to the trenches with my brother. On one occasion in 2023, when Kenyans were saying the cost of living was unbearable, some of us wore sufurias. We nearly got killed. Raila and I escaped. Jatelo no nomedo ni koro en agete maduong' ne jotelo manotiyo machiegni gi Odinga mondo dhi nyime gi sundo dwaro mar telo makare ma winjo dwa jopiny kowacho ni mano e gima Odinga nochung'ne. I remember that little girl in 2024 who said on the television, Baba, you have done enough. Rest, achia seekers. And they did. They even went to the Central Business District. And the history of this country cannot be written without a prominence of place being given to our brother Raila
Amolo Odinga. Korka kore, Gavana Mama Kweni, Mutola Kilonzo Jr. nokwayo duol matayo yiero gi kiew IEBC mondo neni lek mar Odinga mar bedo gi yiero ma oyanga ochopo kare. Wach manosir kod Gavana ma Siaya, James Orengo. There's one thing Baba wanted and has never materialized. That is called a free and fair election. Mnataka nirudie? Free and fair election. Hiyo Baba ameenda kama hatujatimiza. And we must continue saying so. Let us not experiment. There's a science about winning elections. And one of them is to be resilient and to make sure what Tola was saying, that there's going to be free and fair election. Unaona jirani amefanya election 98%. 98%. Ekinde wuoth makamae, oganda jo Ukambani nomanre kod chiaye maromo dhok 100, ranyisi mar lemo maduong' mane Odinga mako mipimo mana gi njuri ncheke e kind jo Ameru kod mwandu mamoko. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kamano bende tend ODM osingo dhi nyime e bedo e sirikal mar Manywanda e kinde ma gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo ochopie winjruok 10 mane oketi gi moseneno Raila Odinga. Ne giloso e kinde nyasi mar 10 mar Raila, nyasi mane obagi e alap Masoni e sub-county ma Awendo. Jojo Manigiler. E seche ma oganda jo Kenya pod jime kod yuago mosingo Raila Amolo Odinga e yore mopogore opogore, tend kaunti ma Migori ne obago nyasi mar paro mosingo Raila Amolo Odinga e alapno Masoni e kaunti ma Migori. Nyasi ni mano chope kod oganda mathoth ne otele kod jotend ODM ma oting'o gai ma kojolo Oburu Oginga, jakom mar ODM Gladys Wanga, gavana ma Migori Ochele Ako kod jotelo mamoko. Oganda kod jotelo ne oparo mosingo Odinga e yore mopogore opogore. I brought to you the message of unity. Raila alituambia ni lazima tuungane pamoja. Alituambia ndio tuendeleze chama. Leo tunakumbuka baba na tukumbuke baba kwa hii mfano. Sisi ambayo tuko hapa tuanze kutafuta marafiki waingie kwa hii movement. Ile heshima tunaweza fanyia Raila ni kukuza itikadi zake kama heshima kwake. Dona kwa jotelo, manyoyu dotelo, gichama mar ODM, mondo kik Raila chienwa watine jopiny. E kinde nyasi bende tend ODM ne osingo dhi nyime kod bede sirikal mar Manywanda nyaka higa mag 2017 ka giwacho ni Kanye mosindo Odinga ne owegie. Takaa ndani ya broad-based mpaka 2027 na ikifika 2027 ODM itakuwa chama ambayo itaunda serikali ama itakuwa part of the coalition that will form the government of the Republic of Kenya. Here's the people of Nyanza. When you do us good, we don't pay bad. Kiwa chama zetu ya ODM itaendelea kupata nguvu, tutaendelea kuheshimika Kenya mzima. Better to deal with the devil you know than the angel you have never seen. Agenda 10 ambaye baba na President Ruto waliandikishana huko KICC, tutahakikisha ya kwamba hizo agenda zote zimekamilishwa na zimefanyika. Jotend ODM gikao tele kod ogai margi ma kojolo Oburu Oginga kod jakom margi Gladys Wanga, jodwe masuna East Junet Mohamed kod mamoko ne owacho ni gima duong' ma gidwaro en ni mondo jatend piny Kenya William Ruto koro ketie tim winjruok mane giketo kod Odinga ma oting'o chudo mag jogo eko mane owito ngimagi kod mago mane ohinyore e kinde siasa mokalo. Our people who are hurt, the victims of post-election issues, are waiting, wanangoja compensation. Na baba pamoja na the president, they put together the committee under Professor Makau Mutua to handle compensation. Zile vitu 10, karibu vitu 5 zimefanyika tayari. Mambo ya compensation ya youth ambayo waliumia katika maandamano. Kama mama nataka kukuomba, kilicho kubwa ambayo inamuuma baba hata kwa kabri lake, wale watoto wetu waliumia kwa maandamano hawajalipo. Jokanyogo mag ODM e kindero margi ne bende ne ojiwo riwruok mar oganda ka bende gisingo dhi nyime matego
Ruben mar ODM. Nobody who will want to talk to you if you are a weak party. People will talk to you because you are strong. Under the leadership of Dr. Oburu Oginga, that we will make sure our party remains strong, our party remains vibrant. We expand our party so that the number of seats that we have in parliament can move from the current 80 to 110 seats come 2027. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gavana Masia James Orengo nyiso luoro mare ni ponono jodito mag duond bura mar ODM ok ochiko itgi ne dwach jopiny to duond burano inyalo muony gi piny owacho kendo weyo jera mage e koyo. Orengo kwayo piny owacho mondo kik tiek duond buche mathoth ma pacho ka kowacho ni mano en yo mar thiro demokrasia. Jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga owacho ni ODM pod ongirore kendo onge jal manyalo yienge kokalo kuom nyiewo jokanyo mage e yo moro amora, wach manosir kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka. You as Kenyans, that ODM will remain strong, ODM will remain united, and ODM will remain one. And I can tell you that ODM is going to any negotiation table as a strong, one, united ODM. We will not allow ourselves to be weakened. This is a party like the party of the Kenya People's Union, which was started by Oginga Odinga, which was a party for the people, of the people, and by the people. And so that is the same tenet of which we have ODM. Let us not kill political parties. Let us not kill political parties. Na ODM, sisi kama watu wa ODM, msifanye makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. Kawadhi nyime ni anyuola mar John Ogutu, ja Kenya mosebedo ka puonjo e piny mar Tanzania kuom thuolo mar higni 10, manyocho nege kinde ng'anyo e piny Tanzania, onyiso ichwang' margi ewi kaka sirikal ma Kenya ojwang'ogi e chenro mar yudo ratiro kod duoko ringre dala manitiere kaunti ma Siaya. Anyuola no wachore kata giwacho ni onge kony moro amora ma giseyudo kowuok e sirikal kata mbetre mar piny Tanzania ka gidwaro mondo sirikal okonygi duoko ringre John Ogutu dala mondo gikowe kar yweyo mare mogik. Chris Owino nigi ler mathoth. Lit kod kuyo mar wito sulwe mar anyuola nenore e wang' Jennifer Atieno, nyamin John Ogutu, ja Kenya mosebedo ka puonjo e piny Tanzania kuom thuolo mar higni 10 mokalo, manyocha ochiel kod magina e kinde yiero maduong' mar piny Tanzania juma mokalo. Oko mar mbetre mar piny Tanzania pacho kae, Jennifer Atieno kod owadgi machielo Evans Odhiambo chieng' goyo e lweny margi mar manyo ratiro e wi tho mar nyathigi. Wan wawito nyathiwa manodhi Tanzania, osebedo Tanzania kuom higni 10 kaka japuonj. Ok nodhi kaka jogo manodhi dwaro timo lweny kuro, to kuom hawi marach wayudo ni ogoye risasi, kendo picha nonyisowa ni ogoye risasi 2 e toke mopodho gi bund iye. Safar margi mar yudo kony mar duoko ringre japuonj John Ogutu pacho kae osebedo gi midhiero mathoth ka iterogi e apis achiel nyaka machielo mar sirikal. Wabiro i ofis kama nyocha watere barua manyiso ni wan gi chandruok gi nyathiwa man kocha chande, to jogo bende ka ne wachiwo barua chieng' wuok tich nyaka kawuono onge gimoro amora ma gisenyisowa. Okoth noneg Karakach kwa any area gi nikech kita joma kadho yune ka ng'ato chopo ywe to ng'ato wacho ni sini mwalimu asa kufa. Kore mwa kwa jod bura President ma Kenya go Foreign Affairs Minister gi konyowa. Kata odoko ni chenro mag sirikal mar piny Tanzania to dhi nyime ka pile bang' Samia Suluhu Hassan chamo machieng' wuok tich jumani, anyuola mar John Ogutu to pod chandore e dwaro margi mar yudo ringre mare kata yudo ler ewi kama ringre mare nitiere. To en nyathi ma chakre tin ne en nyathi mamuol ma onge wach gi ji kendo kata koko ok ohero. Koka nye wayudo ni onyalo tho e piny mawendo nikech joka ne gore to masira mar
bunde yude no bedo nwa malita ahinya, ok no wawinjo kamor kwa mor e chunywa. Kata sani ok wawinj maber, wawinjo matek, to wakwayo sirikal ma Kenya gi sirikal ma Tanzania mondo giyudnwa konyruok, gikonywa mondo wayud nyathiwa no, mondo duogunwa body mare mondo waiki. Anyuola mar japuonj John Ogutu ohum nono kod piny owacho mar Kenya kuom ling' thikeno dino itgi e kinde ma gin to gichandore ka dwaro margi en mondo sirikal okonygi duoko ringre John Ogutu pacho kae mondo gidhi kowe kar yweyo mare mogik e kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Mabiro e kinde ma jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ni sirikal timo duto manyalore mar duoko ringre John Ogutu pacho kae. Dr. Raymond Omolo olero ni piny owacho dhi miyo anyuola mar John Ogutu kony duto koting'o nyaka duoko ringre pacho kae, chung'ne bero mar dende kaachiel kod ting' mar iko ringre mare. I have been in touch with my colleague in charge of foreign affairs, and there's already the contact that has been created with the embassy in Dar es Salaam. So what I would urge the family is that we are doing what it takes to be able to make the necessary arrangements for making sure that that particular case is handled in a manner that is respectful. Eko machielo, jatend migawo mar weche maoko Musalia Mudavadi kod metre mar Kenya e piny Tanzania oyango ni gisetimo twak kod piny owacho mar Tanzania e wi chal mar jo-Kenya modak e pinyno. Migawo mar weche maoko osingo ne jo-Kenya modak e piny Tanzania ni idhi rito ratiro mage kaachiel gi miyogi alwora maber. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruoge makedo ne ratich oganda e piny Tanzania okwedo telo mar pinyno kuom rocho ratich oganda e kinde yiero maduong' mokalo ka anyuola manowito jogegi kata mapok ong'eyo ndach jogegi kwayo mondo go lipot ne riwruogegi okonygi menyo. E oboke ne ute fwambo, riwruogo kinde ma piny Tanzania Tanganyika Law Society lero ni jopinyno ni kod ratiro e katiba mar ng'anyo mamuol kendo sirikal notimo marach kuom chielogi gi magina kendo nego rowere ma nyaka sani kwan-gi pok oyangore. Kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan nochamo muma nyasi manobagi kambi jolweny kendo noyori mana kod jotelo sanja tok yiero manopong' kod mutni gi ywak. Yiero no manochakre tarik 29 dwe mokalo nobedo kod rochni makoni kod kocha manoketho mwandu turi kendo weyo ka rowere ma kwan-gi pok oyangi owito ngimagi. E oboke ne ute fwambo, riwruogo kinde ma piny Tanzania Tanganyika Law Society kod riwruok makedo ratich oganda Tanzania mano Human Rights Defenders Coalition okwedo rochruok mar ratich oganda manoneno e yiero no. Riwruogego lero ni apisas mag arita notiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo mane kwedo tend agoko kendo ne dwaro yiero ma uyanga. Moko kuom bombe madito ma ji noyudo hinyruok oting'o Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Arusha, Songwe, Geita, Mara, Shinyanga kod bombe matindo kaka Tunduma, Katoro e kind mamoko. Ka jokendo ratich oganda wacho ni wachno onjawo nying piny Tanzania ne pinje maoko. Kopogore kod tulo, riwruogegi lero ni mwandu mathoth mag sirikal kod mag ji giwegi nokethre e kinde ng'anyo ma kamago ka jopiny kwayo mondo thegre kod tulo mag ketho mwandu sirikal. Kamano bende gikwedo loro mbui manotimre pinyno e kind tarik 29 nyaka tarik 3 ma dweni, gino ma giwacho ni orocho chenro mathoth e pinyno. Kamoting'o ni moyiengore mbui e kaloso omenda, kamoting'o bengi, chenro mag oro gi golo omenda e yor simbe mag ong'we yamo e kind mamoko. Obila kod dwaro mondo we tim apedha kod monjo udi ka gimako jofwambo, jopiny Tanzania, josiasa, joked ne ratich oganda e gino mawachore ni pod dhi nyime nyaka sani. Oganda maromo gana 4 e kar dak ma Kihoto Naivasha, pina ma Naivasha osedaro e miechgi e samana mano kara namno ng'ogo pigi. Kanyaka sani omedo mana muonyo miere, kuonde ohala kod puothe, gima kelo luoro mokalo e chuny jodago. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E kar dak ma Kihoto e kaunti ma Nakuru, oganda mathoth dar, achiedh nade gi kihondko ni e chunygi, e sama gikedo matek mar reso mwandu mekgi kapok pi mawuok e nam ma Naivasha omuonyo gi duto. Pi ma giwacho ni medre pile ka pile gi ondamo mita 10. Gikoni thoth jodak makae gin mana joma tiyo tije lwedo gi ohelni matindo ka nyaka sani gidong' gi achiedh nade matamre gi nono nikech midhiero mar pino.
Giango ni koro chuno moko kuomgi dar kadhi kuonde ma oting'ore e sama nengo udi minyalo desi mabeyo bende ni malo ka weg ute dwaro omenda mabalang' motelo ne chako dak. Uko hapa na watu, si afadhali utoke tu uende safe area. Hata mtu anaendaka kwa watu wao. Ni pesa hatuna za. Gitilo bende ni kata obedo ni pi mamomoreno. Daro gi kamano, pi maler ma inyalo modhi bende onge alworano. Kabugni oting'o mana pi mochido kaluwore gi dok chien e rang'iny mar ler. Gino makelo luoro ni tuoche kaka nyaldiema, malaria kod typhoid nyalo makogi. Wanakatalia kutoka kwa sababu wakiwa kwa maji hawalipi nyumba. Hapa kuna lot of insecurity in terms of zile viboko zinakuja, maugonjwa. Tunahimiza kila mtu mwenye ako ndani ya maji tafadhali atoke. Atuite, tumsaidie atoke ili at least hata maisha yake yakuwe yako sawa. SHO Gogo, Ten County Manakuru, yango ni gisegololo chabich mabiro bedo kakonyo jogo madar mapio sedaro miechgi e sama kwan jo madar medo mana dhi malo. County lorries, county tippers and pickups were dispersed to all of them to Nakuru, Naivasha sub-county, whereby they came to Kyoto and started moving people to safe areas. By doing so, we are able to alleviate the suffering of people by almost 100%. At the moment, county government has moved more than 2,000 people. Jolony bende wacho ni egni machien go nambni ne oseng'ok gi ondamo mita 6,210 gima nokelo negi midhiero mokalo. Kakoro gitudo midhiero no gi dinruok mag odundu mag taka kod minyaga e alworano. In science, a scientific point of view, it is called a bathymetric study. It was done in the year 2016. And it is estimated by that study that our lake is losing its depth by 2 centimeters every year. And from just a general observation, this rate might increase to bigger depth loss in the years to come if we don't do anything to address the challenge of siltation. Gilero bende ni midhiero ni omako nyaka le mag bunge kare pesa ni kwayo mana oko kendo tuomore gi oganda gino machuno mondo apisas mochung' ne rango le mag bunge tima pedha kinde duto. Ma koro en momrok mar oula e tielo mar adek 2022 ka bende masani ema okelo midhiero maduong' moloyo, midhiero mataro wang' jodak ni nambne biro momore kama nyaka karang'o. Migepe mopogore bende koro wuok oko sundo piny owacho mondo donjre wachni mapiyo kaka nyalore kapok miche gi miche mag oganda omedo yudore kamarach. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano nya Millicent, wadhi nyime kama jatend migawo mar somo Migoso Ogamba okoni ginyalo timo lokruoge e paro mar omenda mar somo mowinjo chule sekondar mamalo. Kagi sani to pod gibiro tiyo kod omenda mane ogol ripode nyocha ma en Sh53 e sekondar duto ma jopuonjre biro dakie kata boarding schools. Ogamba kata kamano wito oko ripode mawachore ni sirikal biro duoko piny omenda mar somo magicholo ne skunde sekondar kowuok kuom Sh22,000. Ma bire kinde ma janyuol kod jokanyo mar sekta mar somo kamoro riwruok mar jopuonj mar KUPPET golo paro e wi ripodni mar migawo mar somo. Ma en ripot mar Judith Omondi. Ndalo 2 bang' migawo mar somo keto e lela ripot margi e wi chenro magichano ne jopuonjre madonjo e grade mar 10, ji e sekta ni kama oriwo jonyuol, riwruoge mag jopuonj, owuok oko mar golo pachgi e wi ripodni. Jopuonjre mag grade mar 9 manyicha otieko penj kendo winjo donji e grade mar 10 e senior school rito mondo ketgi e skundegi kama oriwo mag ji giwegi mag piny owacho ma idokie pacho gi ma idakie kaachiel gi mago mamanyuanda ma oriwo jodak kod jodok pacho. Kaluwore kod migawo mar somo, skunde duto mag dak kata boarding mag sekondar mamalo biro chulo omenda marom 200 Alliance nyaka Migori Boys. Paro ma okorwa kod moko kuom jonyuol mane wakawo pachgi e kaunti ma Kisumu. Pesa ma sirikal oketo no ng'eny. Ka wang'iye to waneno ko ng'eny sana kaluwore gi uchumi kaka chalo gi sani. To oganda wa mang'eny waneno ka ok wanyal dhi nyalo. Books bende ntiere midwaro. Seche ma nyathi join wanyiewo books, uniforms wanyiewo. Koro ing'eni gi ngima masani ni malo makati tem kidhi nyiewo books go.
Kech gimoro boket kae jo education onego ng'inwa. Sirikal bende ong'ene sani pesa onge Kenya ka. At least ka ber onego bed ni ging'iye kaka ginyalo konyo jonyuol. Kaka kata mana samo wuene kata mana universities emiyo ka samoro ng'anyo ji ng'anyo nikech ji pok odhi skul. E twak marwa kod riwruok mar jopuonj mar Kuppet okalo kuom jagoro maduong' Akelo Misori, kata kamano okoni ma en paro maber madhi keto jopuonjre e kuonde duto e rang'iny achiel maonge mibadhi, ka bende ma e kinde ma koro sirikal owinjo tigo e medo rang'iny mar gedo e skunde matindo e pacho ka. Ka wan gi same aspirations ok inyal categorize wa ni ka adhi e skul ni tadhi a national tana dhi e county ana dhi sub county. Mano nyiso ni wa bring gimiluongo ni inequality na society machalo kaka Kenya. Kosekete ni manende kaka koro nego beni ji chudo to nego beni ka Kenya ndema onge gi dormitory. Koro gerne dormitory machalre gi man alliance. Koro alliance biro medo mana gik mipuonjogo nyithindo to nyandema to biro medo gik mipuonjogo nyithindo to gigero dining hall to gigero dormitory. E ripodni bende ne oluom gazet mar piny owacho ma higa 2015 mane lieko ni kamoro omenda ma piny owacho chwalo ne skunde sekondar nyalo dok piny. We are seeing a situation ma sirikal dwaro ni skunde moko podhi, gidwaro ni jonyuol moko gol nyithigi e skul to gidhi interfere gi success mar curriculum manyien ma iluongo ni competency based curriculum kata competency based education. Matimre e syllabus miluongo ni learning areas go gin very expensive, dwaro pesa. Sirikal nyaka improve, ok ni reduce capitation. Kata kamano piny owacho golo boke mayango ni ok gichan duoko piny omenda mag somo ne senior school. Jatend migawo mar somo Migoso Gamba nyoko ni nyaka sani pod ok gichan timo lokruoge e ripodni, kata kamano poni nitie paro ma ogol ma ochuno ginyalo manyo kaka gitimo. The schools that are undertaking 3 pathways have been moved to category 1, so to speak C1. C2, the schools that will be doing 2 pathways, and the boarding schools, because a boarding school is the same. I mean, a boarding facility is the same whether it is in a C2 school or a C1 school. That's why we rationalize that fees to be 53,000. But as I again said, we've released those guidelines today. We're analyzing them, receiving some comments, and then we'll be able to give you further guidelines and further information later on. A senior school, jopuonjre mag grade mar 10 biro timo kit somo aboro duto mabiro kawo seche 40 ne somo ka somo e odiochieng' ka odiochieng'. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano nya Judith Omondi mane report matero wa ywe mokwongo chenro en maro imoreno ka utumo ka ma Omondi wuodo yo manyabera nikolokta kan bondo Ramogi ler mokalo kan gi Dawa Selin, Dick Morris Otuoma, Chichi kod Steve Kufur kanina kuru ja ODM kara jo ODM nyaseo ketgi aketa e adita achiel kigipogre e kagidhi yudo gima gidwaro e higa mar 2020 kod abirio. Ma Omondi wuod uyo manyabera paro ni report mar Omondi aseso mokanyo koro mogi waringo wadhi duka matin wadogi weche mamoko kikidhi mabor. Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 7 ni Kimaeti, Mianga, Malaba, Busia, Mundika, Bumala, Butula, Ogalo, Koyonzo na Nambale. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifa Longo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asava, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. New
Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. E dwe mar Novemba, roho mar lokruok nika. Riwri kod ambassadors kod rowere mag kanisa mar Seventh Day Adventist kaka giwuok ka gitiyo, gipako kendo tayo ka giwuotho gi chir e yie kendo kitayo gi wach Nyasaye. Kinde mona kawi ngimawa kapodwa joma tindo to atine Jehova Nyasaye nyaka chung'ie kodwa. Kiki jwang chenro makende mar rowere e dwe mar Novemba ni ma opong' gi lamo, weche mabeyo kod neno. Ni ng'ato kapodi rawera tini Nyasaye, kapodi ngima tine. Injili ngima, ngeso ka ngeso, sari okinyi mana e Ramogi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machini kinaja kwa Ramogi, jotend migepe ma counties prangwan gabirio, mapacho kayo podho kuma mar thieth mar SHA kaka yo mar bero weche mag thieth to moloyo jopiny madwaro thieth mokwongo e ute thieth mag counties. Kagilo sermo mar gebo maduong' ma Nairobi, jotend migepe go pako kuma mar SHA kuom konyo jotuo madwaro thieth mokwongo, mago man kod tuoche makoch kanyakla kod jotuo madwaro nyamburko mag ambulance. Kata kamano gigolo ywak margi e wi omenda matin ma oket tengene okumano e konyo jotuo man kod tuoche makoch kata mago madwaro kony mokwongo. As a county, we have trained. This unit was formed to ensure that we improve our emergency services, and not only emergency services, to make sure that we improve our pre-hospital care and our hospital care. I think a big plus that we are also seeing is the setting up of the National Ambulance Dispatch Center by SHA. So we are also working hand in hand with the SHA to ensure that this dispatch center is set up well. Without SHA, there's some services probably for emergency care that the clients will have to pay. But you see, if even the ambulances are onboarded with the new emergency care that is coming to SHA, we will be able to benefit as a county. You see now, emergency care already it fits in the PHC model. Governor Skoro dwaro mondo mi piny owacho oket omenda ma ichwalo ne sekta mar thieth e pacho kae. Ma oyange kinde romo mar riwruok mar governors e boma ma Mombasa. Governors gikoni pod nitiere maduong' e sekta mar thieth ma nyaka koro wum. Bende gikwayo mondo red chike mag okumba thieth mar SHA mondo counties oyud omenda mar thieth kochopo tarik 9 ma ok olewo. Financing in counties. You realize, Your Excellencies, as a result of withdrawal of USZ government, so many of the programs were actually cut short midway.
What is it? What is the effect of the same in terms of running health function at the county? And what is it that you're supposed to do moving forward so that even the gains that have been for the last 12 years then are not lost as a result of this cutoff? Of course, now we no longer have financing at a number of donors are pulling away. USAID, Danida is more or less on its goodbye stages. And we need to be able to now start thinking as a county team. On the issue of locking out our staff from SHA claims by 9th, we will not remit less money for SHA simply because the date passed. But for the time when they have not been able to get our remittance, our people will be locked out. It is as if we have a date with when we have to get sick. If there's a way we can tell our people don't get sick during this period, then that will be easy. But diseases are there all the time. So why this discrimination? Kalura gi kwan manipiny mag jogo mandikore kaka jogombulu Mombasa, riwruog mine midendo ni Mama Kenya Movement koni giwuok oko mar jiwo rowere mapok ondikore mondo tim kamano. Kane giloso Mombasa, riwruogno motelne kod Mikawi Amina Ridhwani koni en midhiero ni jotelo mag siasa pok owuok oko mar jiwo oganda mondo mi odhi ondikre kaka jogombulu kata bedo ni gidwa laro kombe e yiero mabiro. Minego ne komachielo koni dwaro nitiere mar nywando mine duond buche kendo yoyo josiasa mondo mi owe puso weche makide kelo sigu e kind oganda kata bed ni moko kuomgi ni e duond buche mopogore mag siasa. Magene giwacho bang' duol mar IEBC yango ni Mombasa na achiel kuom counties ma oganda manok osendikore. Sisha watu kwenda kuchukua kura. Ukiangalia registration iko very low Mombasa kwetu. As if we don't have leaders. And we are having leaders whom we elected with our hands, with our card. But we don't see them coming up with the voice, kutulekeza where to go. So sisi kama Mama Kenya Movement tuna advocate ya watu waweze kupiga kura. Tunazunguka kaunti zote, tuko na viongozi wetu. Na mbali na hiyo maswala na changamoto ambazo zinakumba jamii, tunapata kwamba watu wengi, habari viongozi wengi wanachaguliwa lakini mambo ya jamii haiwahusishi. Kweli ama uongo? Sasa ndio tunasema we are advocates kuhakikisha kwamba kuna amani na maendeleo endelevu. This movement emphasizes that women must not be sidelined, particularly those at the grassroots, who are key drivers of community development and social cohesion. Kawadhi nyime ni riwruok mar sirikal UNDP kod Microsoft oyawa yanga chiro mar miyo puonj makende ma teknolojia mamalo ne apisas mag fwambo gi keyo. Kane wuoyo e romo mane obagi Kenya School of Government, jagoro mongirore migawo ma tudruok Stephen Isaboki wacho ni chenro no geto miyo puonj ma opuodhi ne apisas ma counties kod sirikal mamalo mane ne gitiyo maber gi lony manyasani. Omedo nyaka sani apisas mokalo 11,000 osekalo e tiegruok no mane dongruok omedo bede pachoka. Digital and AI skilling is therefore not just an afterthought. It is a necessity for Kenya to remain competitive in the global economy. My State Department for Broadcasting and Telecoms is keen on leveraging the country's expanded digital communication infrastructure to strengthen government communication and information by capacity building, and our goal is to ensure that every ministry, department, and agency has professionals equipped with modern tools and the digital literacy needed to engage our citizens. Government has made a decision that all public officers will actually go through, for example, AI training. AI is a new norm in every sector. We talk about a government that's actually looking at transforming this economy from a third world economy to a first world economy in our generation.
Wadhi kaunti ma Siaya kama chenro matieko nong'no e kind nyithindo mani piny mar higni 5 e kaunti no chalo ka gima dhi maber ka bang' report yango ni nitiere pogruok mar 75% ma oseneno nyaka ne chak chenro no ma itimo e wards 4 ma Alego Usonga. Kaluwore kod apisa mochung'ne chiemo makare e Alego Usonga Joseph Odinde okoni chenro ni mane gichako higni 2 mokalo osekalo kar osekelo lokruok maduong' kendo kwan mar nyithindo ma nong'no nego osedok piny. Kopogore kod chenro mar puonj magichiwo, pur kod nyuka man kod nyenyo makare makonyo e dongo mar nyithindo bende gimiyo ji. Mine kod jorit mag nyithindo gi sani koro keti chenro mamiyo gi giyudo omenda kod chiemo ma gipidhogi kata ma pidhogi kod anyuola maggi. Opogore puonjogi kaka onego gilos kitchen garden gi kaka giloso chiemo magichamo. Gik machielo mwatimo gin kaka wapuonjogi rito ler e dala nikech nutrition ok en kata chiemo kende, en kendo ng'iyo ler ma chiemo ma nyathi chamo. Ne wachako gi nyithindo 324 to gie sani nyithindo 80 kende modong'. Tiende ni nyithindo atamalo 75 osechango through program ni. To ng'enygi bende chango mana nikech puonj ma wamiyogi kod agriculture kaso koro kasepuonjo weche mag pur tichako ipuonjogi kaka inyalo ti gi chiemo mondo gipidh nyithindo. Ka gidhi e dala kucho to gitimo the same to gipidho nyithindo maber. Nobiro ni nyithindo ma wetgi ni piny, jogo manok nyal, nyithindo mane wetgi ni piny sana. Ne nitie nyithindo mane chopo higni 2 kane pok owuotho. To kane ne gimiyowa moke kendo gikonyo mogono ne ber. No improve nyithindo kendo nyithindo ne dhi fast. To mogono omiyo nyithindo mane ja higni 2 manok wuoth ka ne giwuotho piyo. Yiero mar joriemb bodaboda e sub-county mar Rongo mane ochano odiochieng' ma kawuono chungi bang' jariemb bodaboda achiel ne wito ngimane e kinde rakruok mane obedo e kind kweth ariyo mag joriemb bodaboda mane timo kampen. Lendo mar chungo yiero olandi kod jatend obila e sub-county mar Rongo Salim Fundi. Fundi wacho ni yiero no mar joriemb bodaboda mar Rongo ibiro tim tok penj maduong' mar klas 12. Jatend obila ne lero ni ng'at achiel ne owito ngimane ka ji 3 ne oyudo hinyruok e kinde rakruok mar kweth ariyo mag joriemb bodaboda mane timo kampen e chuny boma mar Rongo. Watu 4 waliweza kuumizwa wakapelekwa hospitali ya Rongo Sub County Hospital. Wawili wakawa referred Migori County Referral Hospital, lakini kwa bahati mbaya mmoja wao kwa jina Steve Okot miaka 30 aliweza kuaga akiwa njiani akipelekwa hospitali Migori. DCI amechukua swala hili kwa uzito na uchunguzi unaendelea. Kwa sasa mshukiwa mkuu ambaye aliweza kudunga marehemu na wengine aliweza kutambulika na anatafutwa, na hivi karibuni tutamshika. Kwa sasa hakuna election ya bodaboda ambayo itafanyika. Ne okoti mar maber joherawa ka achiel gi johera nyagowa. Dhano en dhano mawuotho gi tiende ma ok nyal negi ka ng'ama nego guok kaka onego wicha. Nyalo chuo ng'ut ng'ato ma paladhi ma spinal cord mare machodi. Omiyo adona wach ni kaponi wanyalo bedo kaka wabedo ni, jo bodaboda wetena gini kuma dhi tero waonge nikech magi gik mane wasewe nene. Mine gore piny tigogi gi kite tilawogi gi bede kod pelni nokwa moro. Wakwayo sirikal mar Rongo mondo wuog oko mondo kaw chik ne ji ainago manotimo timno. Nyakoromogi gi thuolo ni wakaw yweyo chenro en maro imore kanyo kik dhi mabor waduogo kanyo gi weche manyien mag tuke. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara.
Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita, or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low-season travel. VU Travel. Let's plan your story. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Buk mare maruer ne omiyo yudo thuolo modonjo e jolweny mag Kenya Army. Na adonje jeshi kadonje tabedo posted Kahawa Barracks, unit maro ema logistics. Retired warrant officer 2 kendo jangolo marauma mar Benga Jim Likembe miyo wuodhe mar thum e chenro mar ng'ejo thumbewa. Nyakindu jawaya kachako Benga nyamos aparo godo riche mokeunera. Tudrigi Solomon na Tito Kafaya Jumani Eramogi TV ng'ejo thumbewa Kick by. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Ng'wono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Machiegni pautuke tim mar AP Kenya oloyo Eldowas set adek kuom ariyo e tugo mar laro simbo mar volleyball mar chuo e pacho kae. AP Kenya nokuongo loyo set ariyo mokuongo mar tugono. Kocha mar Eldowas Mathias Koskei oyuago thuolo mane giwite tugono kowacho ni kata kamano pod en gi geno mar timo maber e tuke mabiro. Korka kore kocha mar AP Kenya onyiso mor mare kowacho ni ogeno tieko thuolo adek mokuongo e lig. Kusema kweli tumepoteza hiyo mechi kulingana na vile hatukuwa tumejipanga. Tumepoteza set 1, set 2 juu lineup kidogo ilikuwa imetulemea jinsi ya kupanga. Kutoka kwa mistakes ndio tulifanya set 1 na set 2 tulikuja kulearn wao, na nikapata kwa substitutions nilienda kufanya ndio nikaenda nikapata line. So game imekuwa mzuri, imekuwa tight sana, vijana wamekazana, tumetrain vizuri
na ndio maana wameweza kustahimili ile uzito ya hiyo game. Vijana wako salama na tunaangalia sana kwenda kukua among the top in the league, so tuna preparation kama coach, lazima ni prepare vizuri. Ikruok duto ni kare, motelo ne tielo maradek mar ng'we ng'ado kor gwenge mong'ere kaka Chepsait cross country mabiro timore tarik 6 Disemba. Alam makende no bagi alwora ma Chepsait kaka okang' mar ikruok ne piem makamano. Miche gi miche mag jolamo mawuok e ute lamo mopogore noyuoro mar keto piem makamano e lwet Truth. Patron mar piem no, Faruk Kibet, wacho ni ng'wech makamano miyo rowere thuolo mar nyiso were ma gin godo korka tugo. Kako machielo bende osiro chenro mag somo. Pachano osir gi jaod bura ma Lurambi Titus Hamala kod mano ma Navakholo Emmanuel Wangui. Nirudie kusema Amen. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tunataka watoto wasingatie mambo ya elimu. Maisha nje imekuwa ngumu. Barabara mzuri ni kuelekeza watoto maisha ya elimu. Mambo ya afya katika taifa tuisichukulie msaa. Nendeni mkaweza kurejista katika mambo ya SHA. Watu wa Western wametoka huko, wamekuja hapa. Watu wa Rift Valley wamekuja kutoka huku zote, mmekuja hapa. Tunakutana hapa na tunatengamana ili tuishi maisha ya pamoja kwa uzuri kwenda mbele. Anaposema education is an equalizer, anamaanisha kwamba wewe pia jikaze. Usomeshe wako, ataketi na mtoto wa rais, ataketi na mtoto wa mjumbe, ataketi na mtoto wa balozi, wasungumuze lugha moja. Tim mar Kenya mar rugby mar jomamine nodhi nyime gi orako motelo tuke mag laro simo mar Afrika madhi timore e Nairobi juma manyien. Tim no biro bedo weg pacho ka timbe buora mag Afrika biro piem e alap mar RFUA e boma ma Nairobi. Kocha ma Lioness Simon Odongo owacho ni bedo ni tugo no idhi go e pacho kae en gi yie ni ginyalo biro dong' gi okombe e buore ka. Kenya dhi go tugo mokwongo gi Ivory Coast tarik 15 dweni. Captain Sheila Chajira onyiso geno maduong' kaluwore gi ikruok ma gisebedo gode. And the ladies look sharp, and our target for the Africa Cup is, since it's on home ground, is to actually win the title. And but our mantra as Lionesses is always to take it one game at a time. So for us, our first final is Cote d'Ivoire. So that's the first game we're playing. So all our targets are on how do we make sure we eliminate Cote d'Ivoire from the final berth. We are having African Cup this coming weekend. The team has really focused. We've been second for a while. In 2018, we took the cup in 2018. So the tournament's here at home. So everyone is ready to show our fans that we are able to take it back. Kawadhi nyime en jaloch mar mita 800 e piem mag joma nigi ng'ol mar winjo mong'ere kaka Deaf Olympics Elkanah Rono owacho ni ogeto siro loch mare e tuke mag Deaf Olympics madhi timore Tokyo, Japan. Tukego dhi bedo Tokyo e kind tarik 15 nyaka 26 ma dweni. Jatugono ma jahigni 25 ma wacho ni oyudo mijing'o koa kuom Emmanuel Onyonyi ma en jaloch piny ngima e mita mar 800 wacho ni ok one ohinga madhimone siro loch mare. Rono noloyo e mita 800 e tuke mag Deaf Olympics manotimore Brazil higa mar 2022. Kenya dhi bedo gi jotugo 3 e mita 800 e tukego magin kaachiel gi John Koech gi Brian Kipto. The last 2 years, I was in Brazil. I got a gold medal, and now in Japan,
And I am hoping also to get a gold medal, and it's possible to get that. So we have a plan. So I am going to be on the lane. I'm going to be like their leader, and then Brian, and then John. Mano bende makelo wegi komaroche manyien mago imore. Jadung Patrick Awange wacho neno news ka entiere Ugenya Yenga erokamano ahinya. Bende Linda Otieno wacho namo gi ler weche mag siasa osechako kelo koko e gwenge mopogore pachoka. Ageno ni ODM biro riwo odgi. Erokamano ahinya kuom oro oteno. Lena Atieno wacho ni waneno Ramogi TV e yo makare ka wantiere Uriri County ma Migori. Karamogeno ni mondo mi alore gi kanyo sa 3:54 in mane ka uthul mari mar bedo kodwa waduko ni erokamano. Nyinga Simfrozo Kinda etholo ni duto ne wan kod jaloko marwa Belinda Phillips. Unid maber.